ndara mowene jok madonje chiro mondo ngiew jokora mogi ajwanga wacho ni wan gi chandruok Kisumo to county government hinyo wan nikech ok konywa inspectorate an mawuoyo kodu ni asedhi nyaka Mr. Owaga inspector ma in charge of Kibuye and the city asewuoyo kode manyese ni to tuo mar ndara ni nyalo tiek nang'o nonyisa ni Nyaramba gini tek jogi ok nyal gol kata wan gi go gi bawa gi kite johala nyo amua ni ok juogi nyakwero johala ni ok nyalwe makujuogo professor nogero nwa chiro joma nie chire mwadhi wagolo joma nie bathdara gi wasewuoyo go mang'eny mwadhi wagolo to wadwoko iye nyeche wamiyo gi notice ma an gi list e book ka biro ge studio ka joma nyoche wacho ni gionge stall wakao list gi an gi book kai mar nying gi ma wabgibiro mwandiko list ma nyingi an go ka e studio ka joma nigi stall ye wacho ni doge stondi ngama wacho ni onge stall wakao nyingi mwaketo ka manye jomoko watemiyo jomoko donge darago wacho ni gidoge iye ni ndara mantie pesa wakwayo county government mondo konywa nyoro ni kanye wasegolo jogo gari ma county government jobiro sochiko